Ndalo moko chon ne nitiere jal moro ma wiye nok ber ahinya. Odhi omonjo dala ng'ato kawo dhiang'. To mane sipara mar ariyo mane koro kawe dhiang' kendo yang'o to kawo bam odhigo. Bam dhiang' emo kawo. To penje ni ang'o momiyo ni kawo bam dhiang'? To wacho giduoko ni ka ng'ato dhi dwar to en monego le oting'o kamane. To nyise ni bam. Mambe na timo. Ng'eni ng'ama wiye ne ber ahinya. To penje ni ang'o mi chak inuoyo kendo kethoni? To wacho ni dhako kano ng'weto Jumapil mokalo. Ok onyal ng'weto Jumapindni. Magi gini penj ariyo. Wach Dr. Mark Matungo maro naka. Koro penj mara en niya. Dang' ing'wed mana alot achiel kinde ka kinde Odede nikech twak ni en mana twak makoro en mana alot achiel eminuoyo. Ang'o matimore? Onge yore mamoko minyalo res godo Kenya kata yore gik machando Kenya sani kopogore gi weche mag twak. Erokamano George, kendo mano penjo maber nikech mago to moko kuom penjo ma jopiny penjo oko kanyo. Wawuoyo gi jopiny kinde ka kinde, kata mana sama wan e studio kan jopiny oronwa text messages. Aseneno Nora kanitiere malo kacha kawacho ni Nyasembo ni dwa neno kaka utwak kendo gidwa ng'iyo ni Kenya ni kanye ratil to kata mo CDF gini. To mae gima koro wawacho George. Jakom no kelo paro kaka ng'ama jaduong' manie dala. Ikra sani ok jo Kenya mang'eny ahinya manie higa ma entieno. Gitin ok gin kaka namba gi ok rom gi namba mar joma nie ikwa kata joma nie higa mwaingo. To seche moko nitie machiko it ber. Onengo dho ngere luongo ni context. Ka wasebedo gi twak mamoko, gisebedo twak manie context mane. Nadko ne context mar politics mane dwa ni mondo olos weche maricho e siasa mane dhi nyime kowuok kuom gik machalo yiero mane waa e 2022 mane kweth mane support Raila Odinga gi joge ne okoyie ni yiero no notimore e yo makare. Yes. To e seche mane gitwak e wechego ochako medore gi kech mane liyo e kinde no ka jo Kenya te oyie ni kawuono to kech liyo dalawa ka. Koro gik moko ariyogo ema nomiyo twak mar Nadko teko ahinya. To twagno kane ing'iye to niyudo ka kidieny ma otelnegi Rais William Ruto noyiero jok moko kowuok e parliament mane ochung' ne twagno, to wan bende kidieny ma Raila no otelonegi noyiero jogi mane otelnegi Kalonzo Musyoka. To twak makoro Raila wacho sani opogore gi twak mar Nadko nikech kane giwuok kacha e Nadko to gibiro nyaka sama ne Gen Z owuok ma Finance Bill 2024 go piny, ne gibedo piny ji ariyo kaka jomotelo ne kweth mang'eny moingo kweth modong' te Kenya ka. To giwacho niya, watemane gi points 10 gi, mana kaka Mark Matunga osewacho, watemane gi points 10 gi, ka dipo ni points gi nyalo miyo jo Kenya bedo gi yie ni kama wadhiye ber. To ei point 10 go kata kapok otimore mana gi kako wachono, to pod tungni ng'eny. Mae momiyo koro Raila kaka ng'ama jaduong' ma bende osebede siasa mang'eny neno niya, kata points 10 waka nitie wadwa dhigo nyime, to tungni nenore ni pod ng'eny nikech ojende mang'eny pod ok oyie ni gik mane wakapcha e points 10 ka samoro nyalo tero Kenya kama gidwaro. To gin e weg Kenya nikech namba gi bende e mang'eny. To gin bende emitemo losnegi Kenya in the future. Koro we waluong ji te makoro iluongo gi dho ngere ni intergenerational. We wabed piny to gin bende waluong gi mondo wawinjane niya, to ei points wa 10 gi mane madipo ka ok donj kodgi to mage ma gin go mane wawe oko, nikech mane makoro iwacho ni generation te biro to gin kaka an koro ane millennial. Wawacho ni wan kaka millennial oseinywa kama, to akian Matunga ni mane to gimbere giwacho margi ni kama osehiny go. To jo Gen Z bende wacho ni wan bende marwa en magi ma. To moko ma ok nyal wuoyo bende jonyuol gi wuoyo on their behalf ni nyithindwa bro dongo kata wadwa ni gidonge Kenya machal ka. Omiyo jojano kane gimarach gi gino. To mogik ka ok wawuoyo to wan gi option mane? Nikech penjo maduong' monengo wapenjre en ni constitution waseyie ni tayowa kaka oganda jo Kenya kendo wan country miluongo ni democratic nation. Nyiso ni wabro dhi e yiero 2027. To sama warito 2027 nitie gik moko ma ok dhi maber ma samoro
kwachopo e 2027 to dhi hinyo jomoko mang'eny. Koro kapod warito chopo kanyo, option mane machielo ma wan go, nikech option gin ariyo. Either wabed piny wawuot wawach niya e short term wadwa timo ma kaka jo Kenya mondo wakonyre kwarito yiero mabiro 2027 mondo kata ka jok moko neno niya gin giloko sirikal mantie giketo machielo to 2027 no chiko yie. To ka ok wabedo piny to option mane ma wan go mondo wachopo e 2027 no ka wan gi kwe mondo wago ombulu, nikech ka wadhi nyime gi goruok to kata 2027 no nyalo chopo maonge ng'ama dhi ombulu. Odede kachiel kod